Jopiny ma Baringo South mane ong'ere kod pith jamni oloko kwano kendo koro gidonje pur kaka yor thiro mahundu mag kuo jamni ma osebedo midhiero ne jodak makono kuom ndalo modhuro. Gikoni pur masani omiyogi geno mar riembo kech kendo bedo kod chiemo moromo. George Bati ntiere kod ler mathoth. Gode makoro kono mayudore e gweng' ma Kasiela ei Baringo South. Jopiny ochodore mar chwero luya. Bang' fwenyo ni mwandu nie lowo, kuom higa achiel mokalo jomadongo kod jomatindo sani omako kwer gi lwetgi ariyo kendo giloko ng'egi ne pith mar jamni ma osekelo kuo kod monj ne jopiny. Pur sani omiyo ka irango gweng'ni gi chien to nitie geno mar yieng'o. Mang'ombe sasa inatuletea shida juu hii watu wanatakanga ng'ombe ama mutu. Sasa tumeona heri tulime, tulime kama serikali watatusupport, tulime hii mashamba, watutengenezea hata maji ikuja kwa mashamba, watengeneze kitu kama irrigation. Tunapanda mahindi, marakwe saa yote ile chakula tunatengeneza hapa, sababu tukijaribu kupanda kitunguu maji ni kidogo, nahitaji maji mingi. Kaluwore ni weche mag pur ma ka oyiengore kuom pi mawuok e aora. Jodak okunyo kuonde ma pi luwo kadhi e puothegi malach margi romo eka 150 kendo gigeno keyo mogundho. Kata obedo ni gin kod geno mar yudo keyo kamano, jodak ywago kethruok mag apeyni materogi e chiro ma Marigat kod Kabal ka kethruok mar apeyni bende gikoni ma oserocho weche mag arita e gwenge makono. Ukiweka mambo ya barabara ikuwe salama, tuna uhakika ya kwamba hata uchumi ya nchi hii itaweza kuimarika, lakini bila barabara hakutakuwa na ile matarajio kubwa katika mambo ya food security na mambo mengine. Hata waleta hapa amrap za askari, walete nini kwa wingi, itafuata hii barabara gani? Sababu hata jangili anajua itatokea tu hii barabara ifike Kabendasum na itavuka upande ule mwingine, na hao wataishi upande ule mwingine. Sasa hizo milima zote zibomolewe ziwekwe mabarabara. Kaluwore kod loko paro kendo mako kwer gi lwetgi ariyo. Jodak makane kod chir ni jiwo weche mag pur biro gologi achiedh nade mar rochruok mar arita ma osekel kod jokwe jamni e gwenge ma nyandwat mar Hoho mar Okak kuom higni modhuro. George Bati, Ramogi TV.